Koro mano gima okango nyaka. Okay. Omullo an gi pinja ariyo paro kapok okang'o donjo. Samane sirikal mar Kenya Kwanza mar William Ruto wacho ni wabedo gi winjruok gi piny owacho mag pinje ma golo mafuta mamalo mondo bed ni koro kowuok kucho to wuok kobiro kuom Kenya achiel kachiel piny owacho kuom piny owacho ma Kenya gi piny owacho mag pinje magolo mauta. Gima duong' mano wach ka anyalo paro gin gik moko ariyo. Mokwongo ne en wach mar neno ni dola ok omedo idho malo ahinya. Kendo wach ni dola ne wan godo matin momiyo no idho malo. Koro nidwa ni mondo mi dola ka ma jalup jatend piny owacho ni ka in gi dola gole chon nikech mbele ka idhi ywak e baf kiluokori mondo ji kik ng'e ni ywak. Mar ariyo ne giwacho ni ma dhi konyo eno ni ong'ad oko cartels mane wacho ni ne tiyo ahinya mag dondruok gi ohala mar mauta mane miyo nengo mar mauta donjo. Ang'o motimore nyaka gie sani ji to ji ni ang'o motime nikech dola pod oidho malo cartels wakia koda gintie to subsidy bende ok ti godo to dola oidho malo. Ang'o ma siling ma Kenya ni ka jarabu odhi konyo jarabu nade mano miyo winjruok makama obetie. Gima timore kendo adier ma hie mantie. Wacha adier nogolo cartels mano mokwongo. Nikech cartel ni nowito bilion 26 iga ka iga ma subsidy ma cartels lalgo nigi supply mafuta. Mane mino kano onge mafuta. G2G gima nodwa mondo G2G o achieve ni wabed gi stock mar mafuta. Manyiso ni mafuta ma wan gi flow. Waketo gimiluongo ni stabilize flow supply mar mafuta kaka government. Number dek nowacho ni kech no tiyo gi $100 million mar nyiewo mafuta oko. To sani as much as ni dola ni malo to strength mar shilling to ditie. Mane mineno inflation rate oduogo 6.5%. Mane nyiso ni ni strategic reserve iluongo ni dollar reserve ma mekane ngeni ji mang'eny nokawo dola to keto ot. Koro ngeni ji ok dwa golo dola. Then ineno piny ma ok ngeni dola sani iyudo ka ji sani dwa wuok kuom dollars. Koro manyiso ni kwase strengthen shilling to gik moko dhi bedo maber. Koro G2G government ntie duration nyaka December. Ka December rumo to wada tech stock nikech ngeni kichako project idwa ng'iyo ni o achieve ang'o to December pok ochopo. Koro chopo emiyo nyisi ni government nyalo consider gimiluongo ni open tender system makoro wada miyo oil marketers gi private sector nikech the moment mi strengthen shilling mondo dollar reduce pin to cost mar that difference ngene okodwa kitero ne jopiny nyaka mi jo private sector. Koro wada miyo private sector mondo gibe gibed gi uwezo mar kaw effect mar dollar no. George. Yes. Awinjo kuma Omullo kelo no. Tabro duoke